E riwruogni watimo gima iluongo ni ndiko kata registration mag organizations manigi gombo mar konyo jopiny. Gin organizations ma kabiro to gibiro ne gin gidwa ni mondo gikony sirikal konyo japiny. Ng'eni tij konyo japiny en tij sirikal nikech sirikal ema kawo osuru. To koro migepe gibiro ni gidwa konyo sirikal konyo japiny nikech sirikal kata bade boyo kamano nitie kuonde moko ma pod chande chopi. Koro jogi biro okang' mopogore opogore. Ng'ato biro nodwa konyo e yor education, ng'ato biro nodwa konyo yor basic needs, ng'ato biro yor pi, ng'ato biro yore mopogore opogore. Koro ka gisebiro kamano to wandikogi. Kwasendikogi to koro nyaka wata kaka gitimo ang'o, kaka gitiyo, gima gidwa timogi. Koro watayo kaka gitiyo kaluwore gi chik ma omiwa. Wang'iyo to ka giwacho ni gikelo pi, be gikelo pi, to pesano gigole kanye, to pesano be gitiyo kode maler, to be nitie moko molal, koso to pesano kumoae kucha en pesa maler koso en pesa mitimo miluoko. Koro mago gi dho ngere wacho ni regulation. Koro watimo regulation